MCAs mag od bura ma Siaya okwedo ripot malandore ni gidagi dhi e limbe mar dhi romo gi jatend piny William Ruto e kar jot mare. Ka otelne gi jatend kweth mathoth e od burano Martin Otieno, MCAs go wacho ni gin ok gikwed chenro mag dongruok, ka bende gilero ni onge mar gavana masani ni oko mar Kenya emomiyo chwal romo no nyime. Our county leadership, top leadership, moko ne pod onge. And we wanted it mondo bed an all-inclusive journey or trip. Koro ne warito jowa moko, emomiyo kawuono ka wanyal dhi kawuono mondo mi warom tich adek. Koro no chore nyime. To weche mawinjo mag impeachment no. Awinje mane dho ji to kata gi social media. Adiera duk en ni otelowa madongo man mbele waka ema nochano romo with the State House. Kaso wachonwa kae. One, no nyiswa nyoro. Nitie invitation mowuok ni ji dhi e State House. To wapenjo to invitation ni ng'amo kele. To duoknwa ni okelnwa go kae gi senator marwa, men Dr. Buru. That's why we advise ni being ni governor onge. Warite kobiro. To kapo ni pod en interested in going, he'll be leading the delegation madhi kucha kaka governor marwa. To wachi impeachment mora ma ji wacho ni ni MCAs are looming to impeach the governor. Kwani governor koso ni ng'atango? Nitiere weche mane ondiki e MOU mane babo sign gi President Ruto. Number beach ne en mawuoyo kuom yudhe ni yudhe gi kinyaka koro ketie e programs mag economic stimulus programs. To koro magi programs ma wambe wanyalo gombo dhi penjo Ruto ni oketo gi kanye. Bas wadhi yumoro machuok kudo wanda kama tinta no kuseoro timaru kaendi mwalimu Ezra Gumbe kani osuri kadongo ka umos kwa kumbra Mogi TV ero kama na inyano na winyo no bodho gi Dr.